Jatatije kaduol matayo yiero IEBC Hussein Marjan otonye bura manerik yude kod ketho mar dhi ataro mar chik e doho. Marjan nerik yudo kum mar rem chopo e nyim doho e buch ywaruok ewi lope mag tong' e kind kauntis ma Kisii kod Nyamira ma pod dhi nyime. Jang'ad bura Kamau Mugo nochiko Marjan mondo mi ochiw lipot mar tong'no, kata kamano Marjan ne olewo mako chopo chikno. Marjan nooro jachung'ne mane ochopo okang' manomiyo doho nowene kethone ka bende nochiwne chik kata siem ni mondo mi kik ochak odhi ataro mar chike mag doho. By the apology tendered by Mr. Marjan, Hussein Marjan, the CEO of IEBC. His conduct of sending very able officers in court demonstrates his willingness to settle this matter. From the aforesaid affidavit, he must have initially acted on wrong advice, for which the court forgives him, with a warning to take court orders seriously in future. Mana kamano, mana kaka isewinjo noero, mano ne bura mabende ne rip idwaro ni mondo migosi Hussein Marjan ochopie nyim doho, kata kamano nooro mana jachung'ne ema mondo ochopie. Gie kinde ni watudore achiel kachiel gi lipota marwa George Juma.